mar weche tuke Salim Vuria elimbe mare alap Nyayo National Stadium olero sirikal goyo kang makare mar bero rang'iny mar alabno motelo ne tuke madongo mag pinje Afrika maibiro bagi e higa mar 2027. Alap Nyayo gedo mare dhi nyime gi sani ka igeno ni tado mare ibiro keti kaachiel gi pidho lum manyasani mar rang'iny mare ni malo. Alabno ibiro lora yanga tok tuke mag rugby mag Safari Sevens thuolo mabiro miyo sirikal bero alabno kaka idwaro gi riwruok matayo tuke adhula e pinje mag Afrika. Mvuria bende nochiwo singo ne jokenya kaachiel gi jong'wech ni sirikal biro bugo fuok ma osebede weche mag kedo gi yedhe majingo del ma oseketo Kenya kama rach e wang' riwruok mag kedo gi yedhe gi e pinje mangima mano World Anti-Doping Agency. This facility at Nyayo Stadium is also planned for canopy. So part of the work that we will be embarking here is to do the canopy. So we are happy with the progress of the tartan track, and in the next 1 week we should be concluding this work. You know, the Anti-Doping Agency of Kenya has been working hand in hand with my office and also WADA, with also the support of international partners. And today I'm very happy to report that 30 of the 35 issues have now been resolved and dropped. Nyakaramogi Director Marangisani